Mbalariany ma Pwani oriwore kod jowadgi mapuonje mbalariany mamoko e pacho kae ng'anyo mar kedo kod sirikal kuom rem chopo kare winjruok mane gibedo godo ewi osara. Otelnegi kod jagoro maduong' mar KUSU bade ma Pwani Wycliffe Otieno, jotijego wacho ni temo twak kod jotelo osegore e lwanda kendo koro gineno ni gidhi e ndara nyaka chieng' dwaro margi chop kare. While the government tried to cushion other civil servants from the high taxation, they ignored the university staff. We are not children of a lesser God. So that is why today the staffs of the university you are seeing here are very bitter. And we urge the government that if indeed they care about these students who are under our care, they listen to the union officials as early as today. All universities are now on strike. There will be total shutdown by Friday, I imagine, in all public universities because of the issues that have not been addressed. Sisi kama wafanyikazi wa Chuo Kikuu cha Pwani tumeanzisha mgomo huu, na mgomo huu kusudi na madhumuni yetu ni kwamba tunataka haki yetu. Kutoka mwaka 2018 ndio tulipata mshahara, uongezo la mshahara. Mpaka sasa ni miaka 7. Mtoto aliyezaliwa wakati huo sasa yuko grade 3. Anasomeshwa na nini? Ni kilio chetu kwa serikali hii, kwa sababu umezaa watoto wawili, civil servant, public servant. Civil servant ni mtoto wa servant, anapewa 10%. Public servant yeye ni mtoto wa servant bado anapewa 0%. Hii